Liet pod medore tong mar Transmara South kod Kuria kinde ma lweny pod ojimbore e alworano ma oseweyo jopiny kod hinyruok. Jotelo mawuok e riwruok makelo kanyakla jolony e alwora ma Kuria koro kwayo tend migawo mar arita mondo odonjre e wachno kendo jiw kwe. Lwenyno osebedo kadhi nyime kuom dweche sani e gweng' man e tong kod gima duong' ma ilaro en tong kod kuo mag jamni e kind jodak e gwengego. Jogo mane oyudo hinyruok osebedo ka yudo thieth e osiptal mar Migori County Referral Hospital ka moko ma asere pod omoko e dendgi oter kuonde mamoko mondo giyud resruok. Cooper wishes to state the following. None of the members of the two communities, both the Kuria and the Kipsigis, living along the said area, Angata-Baragoi, Gwitembe area, deserve to brutally die or lose property. That 60 years post-independence, in this modern Kenya, it baffles why and how Kenyans will attack their fellow Kenyans using light arms and crude weapons in the pretext of either robbing their neighbors of their livestock or provocatively harvesting farm produce of their fellow neighbors on farms that they did not sow or plant. Ile shida ambayo imekuwa umeona katika vyombo vya habari na ukienda katika kwa ground utaona kwamba kuna shida kubwa. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kutoa mwito katika serikali yetu ya KK kuhakikisha kwamba usalama kupitia kwa County Commissioner wa Narok na pia County Commissioner wa Migori kwamba hakikisha usalama wa mwananchi uwepo. Hivi vita vya Gwitembe vimekaa licha kwamba tuko na national government, tuko na serikali, tuko na maaskari. Kama haviwezi walete maaskari wapige kambi pale, watu wetu wasiumie. Bod machung' nderni mapacho kama no Kenya Roads